mar ratil. Gika an kod Omullo Junior mabende wasebedo godo ken wendo ka to ratil makawuone ne wendo nikech mane poko beti odani mondo mwawane kode kachiel koda Freddy Kokango mabende en jalo mosebede ratil ka gine moda yingo kod ratil mondo wang'eni to piny Kenya nyaka gi kawuono ka wakete ratil oyiengore kod mane kod jopiny kod sirikal koso kod joma keto sirikal tesri mae gi moda ni mondo wang'eni to kama wachope ni wachope nade machiegni Okango erokamano machiegni Omullo erokamano George be umor gi piny Kenya kama intie sani anyalo wacho yes kendo anyalo wacho no koro mane mimiyo pek mamiyo pek yes maratil nyalo dhigo ratil nyalo dhigo yes anyalo wacho yes okay gimiyo wacho kamano ni plan ma wan go kata mane Kenya kwanza nego bedo implemented kaka nwachome to no nikech ngima mar ngima tek nitie gik moko tek bech gik moko medre bech mafuta to magi nyiso nitie gimiyo gimedre ok en nikech Kenya kwanza nikech piny mangima experience pek mar bech mafuta koro ng'ene jopiny nyaka ng'e ni gini ok en maro ma disaster momako ji te koro ok wanya blame government ok wanya blame jopiny lakini o blame factors mopogore opogore nikech king'iyo George Bati e wach mafuta ma ineno chando jopiny nitie factor adek ma imiyo mafuta medre mokwongo en dhaw mane Russia gi Ukraine cha ing'eni Russia ema supply ga mafuta en second largest supplier mar mafuta e piny mangima lakini koketne sanction ma US oketone gi European Union oketone mano nyiso ni supply and demand balance mar mafuta e piny mangima koro kethore koro nyiso ni kumigole mafuta opogore yudo ka prices koro yudo ka koro okethore koro yudo ni mafuta bech mafuta ing'iyo gi malo kocha iyudo ni petrol mafuta piny maoko nowuok by dwe mar auchiel wuok $691 dwe mar abiriyo odhi $700 $737 then dwe mar aboro odhi biro $774 koro mano nyiso ni mano per cubic meters mano nyiso ni mafuta mikele ka to mafuta ni samikele kae tigi miluongo ni weighted landed cost mikele go nikech ng'ete mar crude oil mikele Kenya ka samikele Kenya ka die cost mapod kapok wamedo taxes ma 16% koro nyiso ni mafuta ni beche ing'iyo gi piny maoko koro samio medre emiyo ne okara Moses koro wacho ni sani pod we expect no dhi medre nyaka gimoro kata mana February mano nyiso ni jopiny nyaka rido kambe nungo gi manyiso ni bech mafuta pod dhi bedo malo lakini wakede anyuok nikech mbele kae sama gik moko sebedo stabilized then ngima mar piny dhi dok piny kabisa. All right.